counties. Nikech Isaac korka nyaka gisani wanno ka counties bende kata bedo ni utie counties mopogore opogore, counties bende ramo ni okunyal bire tie counties kuonge kod barua mano mar permanent and pensionable kowuok e sirikal mamalo. Shida nitiere kanye hie sirikal mamalo kose counties. To nyalo bedo ni sirikal mapacho kayo bed mano mamalo kata mano mar counties ojuanga jotije matiyo ute thieth kosango matimore. Ing'e gimomiyo sirikal mamalo gi sirikal mapiny gimomiyo gilawore. I think kapok ondik ng'ato tich nitie gimiluongo public service, gini ema gindiko jotije. Koro wan kane indikowa, I think the moment man indikowa 2020 cha, you know, seche mirango tich imanyo tich okipar. I think chieng'no ema ne wadwa kwedo letters because kaluwore gi salary scale nitie migawo miluongo ni SRC. Gini ema girango kaka ji ichulo sara. Gimomiyo iwinjo the chair of health committee council of governors wacho ni ok wanyal dok county kamano. They ok gidwa gimiluongo ni stipend cha. Stipend no awacho ni en pesa michuli, en consolidated. En pesa maonge allowance mora. To seche modhi e county cha matine ni dhi miyo county pek. Gidhi rango resources elsewhere mondo at least gichuli kaka. That's why mina wacho ni the Ministry of Health mobedo headed with Aden Duale onego gi respect kendo gi luor labor laws. Mane gima wadwaro. Onikopo county otamore stipend ogidwa, but gima wacho ni despite giwacho ni midhomi jukinjo wacho ni tie ghost workers. Ghost workers. UHC is full of ghost workers. Ka ghost workers ginitie, who is paying us? And Ministry of Health manyicha chulowa. And nitie gimiluongo every month, nitie gimiluongo staff return. Staff return itumo every month mondo aka gichulo. Despite ichulowa gi national government, to county ma monitor at the ground. Koro gima giwacho ni ghost workers ti mae gima onge. They know pesa nitie. Nikopo already seche moni county nitie jok moko mayudo green pastures. You know, medical officer, they can go abroad. Seche moko ng'ato yudo green pasture, you employ a permanent. Already ose create deficit. And that money, it is intact. Which means there is money which is in MOH. Ministry of Health ong'eyo kama pesa nitie. Ma pesa ma wadwaro ni en pesa matin. Kaka Nicholas nosewacho. E serikal kai, there is some misappropriation of funds. Like in Ministry of Health, you don't know, they are making budget on things which are not, because Ministry of Health oknyal run ka onge staff. Human resource no madwaro ni gi implement mokwongo. Ka gi implement human resource no to wan onge shida. Gi allocate no pesa, wan wadoke tich. Level 1, level 2 and level 3 and level 4. UHC workers nyicha ni level stay. Sani services obedo withdrawn. Koro kwang'eyo ni jogo yudo service machalo nade. Like me particularly kamati in Kwale County at level 2 where I am in the grassroots. All the community are coming here to get the primary